Rodaka Pradek tok sadeka maro kinyi nyakwara muge juang machiegni e twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Mbaka modo agoyo kinyi makawuono otudore kod chal mar uchumi mapacho kae. Uchumi chiera koso ma en kalor ni nyaka sani wasebedo kwa neno dok pinya kata dok chien e nengo mag mwandu mopogore opogore pacho kae. Ahinya hinya to mokwongo en mauta. Obed mano mar petrol, kerosene kata diesel duto waseneno ka nengo makamago olwar piny. To kinde duto iwacho ni uchumi mar piny ipimo kod nengo mag modhi. Kalo ni nyaka sani koro nengo mag modhi osedok piny. Nyalo kelo kata nyalo miyo uchumi mapacho kae ponono bedo maberbere ma jopiny owe yuak matamra gi nono ni nengo mar ngima pod ni malo. Kopogore kod mano kaluwore kod dok pinya kata dok chien e nengo mar mauta, bende kambi makeyo teko mag sitima e pacho kae Kenya Power bende oselando dok pinya mano e nengo mar sitima kata bil mar sitima. Gino mabende nyalo miyo johala kaachiel kod jo Kenya mamoko yudo fuongruok ahinya hinya te kinde ma ginyiewo sitima mar mondo mi giti godo e yore mopogore opogore. Mane momiyo kinyi makawuono nyakwara muge jong antiere kae kod welo ariyo mondo goyo godo mbaka mar mondo mi wane anene to uchumi mapacho kae nyaka sani koro ochomo kanye. Ochomo kama ber to jo Kenya omed bedo kod geno ni uchumi biro bedo maberbere kosepo nono en mana kuom kinde malach kende to kendo biro bedo kwa dok chien. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kae kod jalony e weche mag uchumi mano Dr. Duncan Eli kaachiel kod jakom weg matatu e kaunti ma Kisumu mano Charles Obuya. Chak kod Dr. Duncan Eli oyawre ichiwo nade kinyi makawuono. Achiwo maber Joyce. Machiegni network maro. Ero kamano. Wendo mar ariyo nyakwara muge juang mana kaka senyisi en Charles Obuya. Oyawre ichiwo nade Charles. Oyawre Joyce. Wachiwo maber. Machiegni ure studio kinyi makawuono mar mondo mi wago mbaka. Ero kamano. Nyakwara muge jong mbaka makamae in bende ok wanyal weyi oko. Inyalo tudri kodwa kichwalonwa paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 236000 kaka pile mbui maro mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwa chako twak maro kinyi makawuono wang'eni tarik 14 mane chieng' Jumapil mano mar dweni duol magayo bech modhi e pacho kae EPRA ne olando ayanga nengo manyien mag modhi mano miyo nengo mar petrol, diesel kaachiel kod kerosene olwar piny. Ka jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni podio biro medo temo matek mar mondo mi nengo makamano omed lwar piny. Wawinjane report mano losnwa kotudore kod dok piny e nengo mar modhi e pacho ka. En fuongruok ne oganda jo Kenya kalore gi lendo ma ogolo odiochieng' makawuono gi duol marango weche mag modhi e pacho ka EPRA. Duol mar EPRA olando ni chakre kiny tarik 15 dweni nengo mar petrol koro duok piny gi Sh5 gotong' 3 lita ka lita. Nengo diesel oduok piny gi Sh10 kuom lita ka lita ka nengo mauta mar taya oduok piny gi Sh18 gotong' 6 kuom lita ka lita. Ka nengo giduto oriwo nyaka osuru mar VAT kalore gi chik mar omenda 2023. E boma ma Nairobi, petrol koro ibiro usi Sh193 gotong' 8, diesel ibiro usi Sh180 gotong' 3 lita ka lita, ka mauta mar taya ibiro usi Sh170 kuom lita ka lita. E boma ma Kisumu, petrol ibiro usi Sh193 gotong' 6 lita ka lita, diesel ibiro usi Sh180 gotong' 5, ka mauta mar taya ibiro usi Sh170 gotong' 3 kuom lita ka lita. E boma ma Homa Bay, petrol ibiro usi Sh194 gotong' 5, diesel ibiro usi Sh181 gotong' 4, ka mauta mar taya ibiro usi Sh171 gotong' 1 kuom lita ka lita. E boma ma Siaya, petrol ibiro usi Sh194, diesel ibiro usi Sh180 gotong' 9, ka mauta mar taya ibiro usi Sh170 gotong' 6 kuom lita ka lita. E boma ma Migori, petrol ibiro usi Sh195 gotong' 4, diesel ibiro usi Sh182 gotong' 3, ka mauta mar taya ibiro usi Sh172 gotong' 1 lita ka lita. Nengo mauta manyien biro ringo chakre tarik 15 dweni nyaka tarik 14 dwe mar 5 higani, kama EPRA biro lando e kendo nengo manyien ka direkta mar EPRA Daniel Kipto owacho ni geno nitiere ni bech modhi pod biro dok chien e pacho ka. Dok chien nengo mar modhi e pacho ka owacho ne en kalore gi ngufu mar siling makoro medore ka ipimo gi dola, kendo koro miyo nengo mar wero bende ombekore ne johala.
Kipto bende oyango ni nengo mar sitima igeno ni biro dok piny gi 2% e komenda mar 2024-2025. Jatend piny Kenya William Ruto e limbe mare kaunti ma Nyeri onyiso mor mare gi nengo mwandu ma koro dok piny e pachoka, kowacho ni piny owacho mare ni kod chenro mar gero piny Kenya kata obedo ni moko kuom okenge ma piny owacho mare thoro kawo thoth jopiny ok oyie godo. Leo ile bei ya unga ilikuwa 200, saa hii inakaribia 100. Dola ilikuwa imefika 160, saa hii iko hapa 120 something. Na bado mafuta ndio ile ilikuwa pale, mumeona hata leo imeanguka na shilingi 10 just today. Because we are making the right decisions. We are not making popular decisions. And Kenya is going to go forward. Hii Kenya itabadilika tukiona kwa macho yetu. So mimi nawauliza fellow leaders in Kenya, we must focus because we have a historic opportunity to change Kenya. Anya kora mugejong mano report mano losno kanyo ko jafambo marwa Lydia Okeyo mano chieng' Jumapil kama bende no lande nengo manyiena mag modhi e pachoka mana kaka iwinjo nengo mar petrol nodok piny kod siling 5, diesel shiling 10 kaachiel kod mauta mar taya shiling 18.68. Chak kod Dr. Duncan Elin kaka jalony weche mag uchumi wacho ni magi duto timore kaluwore kod nguvu mar siling makoro dok piny kipimo kod dola. Bende nadie to jo Kenya nyalo bedo kod geno no bro medo dok piny koso. Kang'iyo wach mar dola modok piny, wang'eyo maler ni nitie gima sirikal notimo mondo bech dola odok piny. Paro mantie ni ne sirikal okawo gowi mag restructure gope machon. Koro mano nogolo pressure kuom dola emomiyo bei odok piny. Koro sama bech dola ni piny, jok ma import, jok ma ng'iewo gik moko oko yuto e yo ma ofuong'ore. Mano emomiyo koro sirikal nyalo yudo mafuta no e yo mofuong'ore koa oko. To ok apani en gima biro bedo ndalo mang'eny ahinya. Gima omiyo awacho ma gope ma pod wakawogi bro chopo sama nyaka wachulgi. Mano bende ma miya adwa penjini ponono gowi mane sirikal okawo. Ponono bro affect piny Kenya e kinde kata bro affect piny Kenya yo machalo nade. Mana kaka iwacho ni nitiere gowi mane sirikal okawo mar mondo mi nengo mar shillings kipimo kod dola ponono dog piny matin. Koro mbele kae nikech en gowi ma ok mandalo mang'eny. Samoro kapok loch ni wadoke ombulu, ibro dwa ni ichako chul gope moko. Mano pod bro chako keto pressure e dola kendo ma bro dhi malo. To kwang'iyo wach mar mafuta, bech mafuta depende weche mang'eny. Koro sani neno ka tulo wuok Middle East. Ang'eyo maber ni dwe achiel kata dweche 2 mabiro wabro yudo yo manyien miwachogo gimomiyo bech mafuta dhi malo. And yo manyien no wabro wacho ni neno ka lweny ni Middle East emomiyo bech mafuta koro ok nya yude mayot. Omiyo an aneno ni gima timre ni en short lived. To namba 2 ok ane ber ahinya nikech mafuta ka en siling 193. To sama ne lodge ni donjo ne ok ochop kata 150. Koro kane kantie fuong'ruok moro ma wanyalo gone ko agogwa ni fuong'ruok osebedo kamano. Charles Obuye intiere kae kaka jakom mar weg matatu e pacho kae kalure kod dok piny nengo mar mauta e pacho kae kata mokwong kata kapok wadhi dok piny nengo mar mauta. Ponono kinde duto wanyalo wacho ni fluctuation mar nengo mar mafuta e pacho kae. Ere kaka kinde mang'eny othiro kata oketho sekta mar wuoth ahinya e pacho kae. In kaka jago mantiere sekta mar wuoth. Erokamano Madam Joyce.
wanyalo wacho ni wan kaka johala mar matatu wayudo fuong'ruok. Fuong'ruok wayudo nikech mafuta nosechopo 206 to dok chien gi siling 12 per lita. Aparo ni mano pogruok maduong' ma impact ne nyaka wawinje kar ohala mwalokeni. Fuong'ruok bende kendo mwayudo en dok mar dola piny. Matatu wagi ng'eny gi gin gik mawuok oko. Kama nyodolo chope, matatu manengo ni piny mogik nyowayudo gi $4,000,000. Koro aparo ni sani dodoge piny nikech kapok sirikal ni nodonjo, kane dola wa ne stable ma nena around 120, to nwayudo matatu go gi $2.7 million. Noidho mochopo 4 million. Koro wagon gi geno ni kaponi dola ni nyalo medo dok piny kaka jalonyo wache, to bobuoga nikech onyisa ni kik wapam ahinya. Samoro gini en ma juma ni kata juma manyien to kendo wadok me chandruok. Lakini fuong'ruok mobetno, kwetiyo go maber to be nyalo konyo, wanyalo dine gaps moko mane osebete matin. Omiyo wan kaka jo matatu, anyalo wacho ni wayudo fuong'ruok. Kech ka mafuta nyalo dok chien gi siling 12 lita, mano fuong'ruok ma nyalo konyo wayo handwa mar matatu. Nyaka sani koro jakom mano mar weg matatu e pacho kae Albert Karakacha odiochieng' manyoro nowacho ni nyaka sani koro bro bedo ka onyiso weg matatu mar mondo mi oduok piny nengo mar fare. Kalo ni nyaka sani otiyo kod ranyisi ni ponono ka kuma yandi dhi e wuoth yandi chulo kata fare mar 100 tibro bed ka igolo ni wiye obed shillings 10 kata shillings 20 mar mondo mi japiny oyudane fuong'ruok. Un kaka jogo mantiere sekta mar matatu bro neno ni mano okete tim e yo machalo nade mar mondo mi kalo ni nyaka sani koro useyudo fuong'ruok ni mafuta sani koro kunyiewe nengo mamalo ahinya, mafuta dok piny, jopiny bende koro ukel ne fuong'ruok ka gidhi e weche mag wuoth. Ubro timo mano kata ubro keto mane tim e yo machalo nang'? Erokamano, mokwongo adwa kawo thuolo ni mondo ago erokamano ne president marwa mar matatu, Bwana Albert Karakacha. Nyaka nodonje tich oseketowa machiegni gi sirikal maduong' ma gikwa duto wago mbaka to wawinjore mondo chop kama kare. Fuong'ruok nyobete e mafuta. To wan kaka jok mantie leadership e county level, wakawo directions from the national office. Ma ka the president owacho ni nyaka wane kaka waregulate waduoke nengo wuoth piny, wabro matimo kaka owache. Nikech en owuon obe ne ohala ni, ong'eyo kama gini diyogo ji. To gima gombo ni mondo awachi ni matatu ok en mafuta kende. Mafatu nigi gik mang'eny, components ma loso miyo matatu bet matatu. Gin gik mopogre mang'eny. Kiwacho ni gin gik mopogre mang'eny, ponono en mane? To ubro kete tim maduoko piny fare kod ponono 20 bob kata 10 bob kose pod ok udhi duoke piny? Mana kaka wacho mokwongo ni matatu wagi ng'eny gi wa import. Kadipo ni dola ni omedo dok piny, manengo mwa import go matatu bodok piny, to kane chandruok mondo wane kaka dwa regulate fares mondo wakony wanyanchi ma jowambe wating'o. Mar ariyo, wan gi gik moko ka insurance. Awinjo ka jopabo wacho ni gibe gidhi duoko rates gi piny, mamano bende nyalo kelo fuong'ruok kuom manufacturers maloso na spares. Makelo na spares nikech be spares gi ng'eny gibe wuok oko. Koro nitie kuonde moko ma kata ma tielo mar mtoka sani onge kambi maloso tielo mar mtoka Kenya ka. Ng'eny tiende mwatiyogo bedo imported from China kata Asian country go. Koro mago bende gin components moko ma bende kata kwaduoko nengo wuoth piny to kwabeduoke kata malo mar gima nodok piny e mafuta cha. Nyaka wang'iye kuonde moko ma bende related gi tij matatu ni ma samoro pok odok piny nikech adier mantie taxes be pod ni malo. Koro taxes gi bende ka sirikal maduong' bro neno kaka nyalo mbekonwa matin. To waonge wach nikech jowa mwating'o wabro neno ma kaka waduoko wuoth piny mondo kony jowa wayud joma wating'o piny. Dr. Dan Kaneli nitiere kae kaka jalony weche mag uchumi okinyi ma kawuono ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ponono kaka weg matatu koro osemigi e chik ni mar mondo migi duok piny nengo mar wuoth koda wanyalo wacho ni atamalo 10
mano kupimo kod fare ma yande ichajo kata ikaw kuom jopiny. Ponono koduoke piny kod atamalo 10 ni kaka jalonyo weche mag uchumi, ere kaka mano biro bedo ka konyo japiny ma kawaida makinde ka kinde kowuok point A kodhi e point B, ponono nyako idh kata gari ng'ato nyalo wacho ni 10% tin, ponono ka yanda chulo 100 tigolo na mana 10 bob kende, 10 bob dhi konya gang'o, igolo na kata 20 bob kende, 20 bob dhi konya gang'o. Ng'ato nyalo gombo ni ponono golne kata 50 bob, ma nyalo wacho ni ponono ng'eny ahinya ma nyalo konye. Kata kamano golo kata atamalo 10 e wi gimoro konyo japiny ma kawaida gang'o. Ing'eni nengo mar ngima, cost of living kosedhi malo, to mondo duog piny ok yot. Kata jomatatu gol mana pesa mo mathin e yor wuoth, ok ane kamano dhi duokowa e cost of living mane wan go higni 2 kata 3 mosekalo, nikech adjustment osebedo. Nengo mag gini osedhi malo, kaka jalony winjo wacho, jok mane ong'iewo geche gi $4 million e ndalo mokalo ok obi yie yo mayot mondo duok bei chien to pod ochulo londe mar $4 million cha. Omiyo interventions ma sirikal nyaka bedgo e duoko cost of living, nyaka ka en mafuta an solution ma en go en ni gol taxes mang'eny mane mafuta. Kiwacho no nego be ni golo taxes mang'eny mane mafuta, ponono gin kaka mage ma podi feel ni ka gintiere kanyo to ponono uchumi ok bidoke kare. Mano king'iyo bei landing cost mar mafuta per liter Kenya ka, ibro yudo sani en less than $100. Koro 93 mewiye ni en all government taxes, en revenue madhine sirikal. Kanyo ema winjo jowa ong'iyane ni to choko ma sirikal yudo e wi mafuta per liter kosedonjo en pesa di, to kanyo winjo duok piny. Koseduok osuru mane wi mafuta gi piny, eka fuong'ruok biro yudore e uchumi te. Jo matatu nyakono ni koro ung'iewo gini 120 kata 130, koro duok bei ne piny. Then jok ma transport mwandu gi gechegi bende biro yudo fuong'ruok kaeto giduoko bei piny. Koro en a whole process ma nyaka chakre by ng'iyo usuru go kamano. Nyaka sani koro Charles kaloni directive makamae kata chik makamae ogoli, to ponono jopiny nyalo bedo kod geno ni ponono kata ng'ato chiew kinyi makawuono odwaro dhi wuoth, onyalo paro ni kaloni nogol chik makamae onego bed ni koro chako tiyo the following day kata odiochieng' machielo. Ponono weg matatu dwaro thuolo marom nade mar mondo mi okete tim wach mar duoko fare piny, nikech kinde mang'eny adiera kata imbi nyalo yie koda Dr. Eli, kinde mang'eny ka oland ni nengo mar mauto dok oidho malo, to kidhi e tesend idho nyamburko, iyudo ka weg nyamburko oseidho malo fare. Ok giket kata in consideration ni ponono kata jo Kenya pod kale midhiero mopogore kata ponono giket factors ma koro iwacho. Onego bed ni jopiny rito kuom thuolo maromo nade ka ponono koro ukete tim wach mar duoko piny nengo mar wuoth kata fare. Erokamano. Kaka wan sani gi riwruok ma wan go mar weg matatu, wayudo direction from the head office. And sani head office maro is very effective. Kata manyo mafuta oidho, nyo warito ma wayudo direction from the head office, munyiso wani chakre tarik makama, wadhi medo nengo mar wuoth kata malo 20. To mondo gino donji ne jopiny maber, wan e matatu sector ka wan gi gimoro ni fare list. Fare list ni opogore kalure gi rute yoyote ma rude moko mopogore ma ji dhiye. Koro this guideline imiyowa through the national office, mana kaka nowache nogombo ni mondo waduok nengo wuoth chien koa atamalo 5 nyaka atamalo 10. Koro gidhi losonwa fare list, mamano kaka nowache wageno ni in due course kata within 1 week wadhi yudo the new fare list. Fare list no ilose kod jakom mano mochung' ne riwruog weg matatu e Kenya te, kosi lose e county ka county kalure kod jatend jo matatu e county ka county ema lose, kosi lose yo machalo nang'o? Kwase yudo ni waduoko wuoth
nengo wuoth gata malo 5 kata 10 to koro bro tegemea gi kama nyo intie to obro bedo roll down e county level. Koro wan wawegi kaka koro an ang'eyo ni to jawuoth mowuok Kisumu kadhi Migori nyo waketo pesa di kane mafuta omedi. Koro kodwoke gata malo 10 onego bed adi. Being ni ane jakom mar joriwruok mag weg matatu mantie Kisumu, wan gi the leadership mag SACCOs nikech matatu operate under bana mag SACCOs. Wan gi jok mochung' ne SACCOs kaka ne president oselande ni wabro wabet piny tanyisi ni ma SACCO makama ma Bungoma line idhi ga Busia nye chajo siling 600 koro duoke gata malo 5 kata 7 kata 8 kata 10 kalure gi directive mowuok from the national office. Mane kaka watime Madam Joyce. Matene ni koro gweng' ka gweng' biro bedo kang'iyo ni wan to koro wadwoke gi kama. Exactly. Nyaka kopogore kod wuodhe maboyo to wuodhe matimore ponono e chuny boma kata e chuny town ponono jok mawuok kata mawuok kata e chuny boma iwuok Kisumu ka wuok kata Kisumu CBD kadhi nyaka Manyata. Mago bende biro bed ka idwoko piny kose gin mana wuodhe maboyo kende. Kata nyi chulo masiling 20 nyaka idwoke gata malo 10 piny. Mano e directive mowuok from the national office, and being ni one members of the union nyaka watimana kaka the national office dwaro. Dr. Duncan Eli wachni mar mafuta mana kaka isewacho ni gowi mane sirikal okawo ponono nyalo biro affect mano nengo mar mauta. Iwacho kanya nyaka lweny mar Middle East ponono nyalo biro kata ketho kaka nengo mar mauta ringo e kinde mabiro mbele. Ang'o ma ponono sirikal ma pacho konego bed ne timo? Ero sani koro iwinjo ka jatend piny Kenya William Ruto wanyalo wacho no osechako go kore ne uchumi ma pacho ka osechako bedo maber. Ang'o monego bed ne timo mar mondo me jo Kenya one ane ka koro en steady ma ok ne seche moko en malo seche moko en piny kav koro dhi gwenyore. Oking'e ni sama ne sirikal odonjo ne gi ketho yo mane mafuta ing'iewogo Kenya kachon. Kaito ne gidhi government to government deal ma pani ne oko dhi maber. Koro sani pani gidok e open tendering system ma jok private sector jok man gi mwandu gi giwegi nyalo kelo mafuta gi giwegi. To kaka sebedo kawacho piny igero gi private sector. Omiyo ka sirikal nyalo weyo oil marketing companies thuolo mondo gidhi ging'iyo ng'at manyalo ng'iewo mafuta based on mwandu ma en go gi resources ma en go to gi compete to gikelo mafuta no e piny. Koro solution en ni sirikal wuoge ohala giwe oil marketing companies ma private sector ogo ohala gin gi lead in policy and regulation. Kamano. Kiwacho ni policy and regulation ponono gin magi monego bed no keti ma omiyo ponono mibadhi moro amora ok nyal donjo e weche nikech wang'eyo piny Kenya ponono nyalo mana kaka kiwacho ni onego bed ni keto gi e lwet ji giwegi ma koro nyalo konyo e neno ni koro ohala ma kamano time yo makati. Wang'eyo ni weche mag mibadhi nyalo bedo ni donjo kata iye kanyo. Koro mane policy and regulation. Sirikal owinjo ng'e ni to samigo andi mar kelo mafuta ni be igo e yo moriere. Be ichulo sirikal osuru margi e yo moriere. Be i compete e yo moriere. Be ni kelo mafuta ma adulterated. Koro mano policy, mane chik gitimo governance to kaito gi regulate the sector. Jok mago ohala gi be gin gi the right licenses. Be gitimo gigi e yo moro ma sustainable. Kata joma gindiko be gin jok ma jo Kenya. Koro mae yo ma ka i regulate go business tiwe lwet jo piny giwegi to inyalo gero piny. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya. Charles bende kinde mane wachako twak maro iwacho ni kata obedo ni oseng'iso ni nyaka sani koro nego bed ni udwoko piny nengo mar wuotha e pacho kae ti yuago matamra gi ni ponono e kinde ma ugolo kata matatu e pinje ma oko kukele pacho kae to nengo gi ni malo
kalure koda weche mag dola kata bedo ni nyaka sani koro nguvu mar dola odok piny kipimo nguvu mar siling odok piny kipimo kod dola. Kopogore kod mano nitiere ywak ewi spare parts kachiel koda tiend gari kata tires mabende nyaka sani koro wacho ni ponono onego bed ni idwoko piny nengo makamago. Ponono kuwacho ni onego bed ni idwoko piny ahinya mawuok e pinje maoko mikele pacho kae onego bed ni idwoko gi piny nyaka ata malo kata e kiwango maromo nade ma un ma jogo mantiere sekta mar matatu ponono kinde mang'eny ok ube bedo kuywak ni wan nengo wa nyaka beda malo kalore ni kinde mana kelo nyamburko ni kae to nengo ne nen malo sama okethore spare parts kadwaro to nengo ne pod nitiere malo. Erokamano. Aparo ni mana kaka jalony osewache ni nitie mwandu moko manokel chon kapod gigi ne ni malo. Dola ne pod ni malo, koro mwandu mag jogegi to ok dichun gi mondo gidwok nengo chien nikech ni koro dola dok piny kawuono. Omiyo gigi gin gik ma effects gi wabro winjo gradually, ok obi timre immediately. Emomiyo nyi neno ka wadwoko mana wuoth chien gata malo kind 5 gi 10. Ok ne wanyal duoke te nikech mafuta kende e component mar business mano osedok nwa piny. Modongi pod nengo gi ni malo, but moving forward walemo mana kaka jalony temo kwayo sirikal mondo tim adjustments gi mondo gik moko duto ngima odoge piny ne jopiny. Sama wacho ni ngima odoge piny kata wan joma tatu ngima no ni malo kodwa kabisa. Kech wan bende matin miyude matatu nyaka idhi ng'iewe sukari. Ka nengo sukari ni malo, mano ngima pod ni malo. But gimanyo timre matin ni awaneno ni ber mondo watime gimoro mondo jowa one ni wan bende wan kodgi kamoro achiel. Masama lokruok moro donjo ei handwa mar matatu ka to gin bende giyude fungruok kaka customers wa mwetiyogo. Emomiyo nyo wadwoke within that kiwango. Apani kano med mafuta outrageously mano wamede to 20%. But fungruok numede to 20%. Ago miyo sani koro dakuluare piny kod 20% manumede gocha. Joyce asewacho ni mafuta kende gi modok piny. Modok podi ni malo. Podok piny. Nengo insurance pok odwok piny. Spare parts mwetiyogo gi pok odok piny. Nengo matatu kaka nwang'iewe kuchacha pok ofuong'ore. Even though ni president marwa to tiyo matek and is working around the clock to make sure ni ng'ata ma jamatatu ni obed empowered. Emomiyo sani nyo discover there's a company manyo donjo manyien ma bende donje ohandwa mar matatu ni temo kelo nwa matatu manengo gi beto fuong'ore. Yes. Dr. Elin tigi midwa medo kapok wadhi yweyo. Kara ayie gi jalony but sirikal mar Kenya Kwanza osechiko jopiny gik mang'eny. Ne gichiko simu moro ma beche yot, ne gichiko apiko ma biro ringo gi sitima. Gik mang'eny mosechiki to pok aneno ma osedhi kare. Kata mafuta modok piny ni bapa no chiki to ok bidhi kare. To mondo transport obed sustainable e piny ngima, ji koro wuok e mafuta. Kama wuoye regulation and policy, sirikal owinjo encourage innovation mondo wa move towards electric mobility. Innovation no kiwacho ni onego bed ni obed encourage, onego bed ni bedo encourage de yo machalo na to kuom jomage mar mondo mi uchumi mpacho ka ipo no dhi mbele yo makare. Ni neno jowa ma Uganda sani giloso geche ma electric e Uganda ka. Rwanda bende sani gi assemble geche ma electric. Kenya pokwa dhi motegno e yorno. Koro owinjo sirikal oket mainogi loso assembling plant mar electric vehicles and electric motorcycles. Ma ok wa import nikech moko kana winjo ni kata thuro tamo gedho manyocho kelka. Koro giti gi jowa ma jolony piny ka walos solutions mag electric mobility ma Kenya ka. Kamano. Manyalo konya ahinya neno ni piny Kenya dhi mbele yo makare. No wakao yuyo marwa mokwongo e twak marwa e cheno mar mbaka romo kinyi makawuono nyakora muge jwang mede chwalo ote paro mora mora abro bedo kasomo gi bang' yuyo makao gi sani kik idhi mabor.
I received your message. I realize you've been trying to call me. Unfortunately, I've been overwhelmed. But here's the thing. Kindly leave a message, and as soon as I get an opportunity, I will definitely call you right back. Thank you so much, and just have a little bit of patience. I will definitely get back to you. And also, may you have a very productive day ahead. Dial *811 *341# to get I received your message. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Jiomoshe na 100,000 Kenyan shillings in daily cash prize na JetX on Shabiki.com. Janjaruka no jiomoshe leo. Ingia Shabiki.com, launch JetX with a minimum of 20 bob tu. Skuma jet yako to the highest multiplier of the day. Tukujenge na 40,000 shillings kila siku. Number 2, anawai 15,000 shillings na the third highest multiplier anapata 10,000 shillings. Sijamalizana na wewe. Number 4 to 10, tunawajenga na 5,000 kila mtu. Usipitwe na hii chance. Kuwa rubani. Jiomoshe na JetX on Shabiki.com and win big. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB number 359. Nyakwa Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u. Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Tiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda. Kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono. Wakelo ni nonro mar gwenge yo Koloni kendo mi lere nyinge. Chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'oa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Be ing'eyo ni chenro mar timo chudo kokalo kuom simbe mag ong'we yamo miyo jogo man kod simbego thuolo mar chulo mwandu mapiyo kendo e saa mowinjore. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajong' wadhi mbele kod twak marwa ukinyi makawuono kama watwak otudore kod chal mar uchumi mapachoka. Kaponi kitudri kod wagesani antiere kae kod wela riyo Dr. Duncan Eli jalonye weche mag uchumi kachiel kod Charles Obuya ma en jakoma weg matatu e kaunti ma Kisumu. In bende nyako Ramogi Ajong' anyisi ni nyalo chwalonwa ote paro penjo moramora kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Adona soma ne moko kuom ote ma uoronwa okinyi makawuono mondo awinjane gino muwacho kamora mora muneno wa okinyi makawuono. Ote mokwongo James Asembo wacho ni wan kendo duoko dola piny ohinyowa e nengo dhahabu Migori koni. Haya. Immaculate Nyasudan wacho na muso ukanyo penjna jatende jomatatu no ni ang'o momiyo ka mafuta odok piny to ginto ok giduok bech wuoth piny nang'o. Ayo dhi duoko wa kendo kachiel odhi mbele to wacho ni to ere kaka japiny biro ng'eyo ni bei odok piny ka sirikal oduoko mauta piny after 24 hours to gin nyaka girit kuom ndalo. Mano mopenjo kanyo. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ni lwar mar mauta onego kel lokruok maduong' e uchumi nikech mauta ema control everything. Stima osedok piny, weg geche bende onego duok nengo wuoth with immediate effect. Penjna jatend riwruok mar matatu ni ang'o momiyo bech mauta koidho to gimedo fare immediately to ka mauta olwar to gideko duoko nengo. Mogik owacho kanyo ni penjna ni ponono
ni weg geche ok oduoko bei piny, okenge mage ma abiria onego kaw. Nikech ang'eyo ni Makanga ma Nairobi gi dhi duoko jowuoth ni ka ok idwa to nyiew gachi kata iwuoth gi tiendi. Aluo twak ka an Umoja. Mano penjo ma be ang'e ni Charles ondiko piny kanyo. Vitalis Ochieng wuod Game Karari wacho na mor kendo aluo mos gikoni ka an live kod wetwak uchumi ok duoga kare sani e Kenya kae kata bed ni nengo mauta duogo piny kamano. Owacho ni kendo pod ka ochopo kama onego chope kendo pod ka ochopo kama onego chope 150. Koro kik tug kodwa ni uchumi duogo e wang'e gi sani. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no kinyi makawuono nyakora moge jwang med chwalo no ote makamago abro bedo kwa somo gi achiel kachiel kwa dhi mbele kod twak marwa. Charles Obuya jopiny los kod jopiny kotudore kod nengo mar fare. Mane gima jopiny yuago matamra gi nono. An bende asipenji nang'o momiyo kolandi ni mafuta medore kwati kata god ranyisi ni ponono sani dino wach ni ero koro medore kod shillings 10 lita ka lita. De koro fare cho useidhe malo. Sani to dak uduoke piny. Duok jopiny. Erokamano Joyce. Aparo ni nasewacho ka ni sani wan gi riwruok. Ma riwruok wani odhi down up to the county level. Wan gi president marwa mar weg matatu, mar riwruok mar weg matatu, Bwana Albert Karakacha. Nywa rito directions mondo wuok kuome nikech ok dibuogri gi gimoro kapok iwinjo gima jatendi maduong' owacho. Nyosenyisowa mondo wabed piny wane kaka dwaduok fares wa piny between atamalo 5 nyaka 10. Mabende asewacho ka ni bang' ma wan bende kaka jok mantie within the county level wadhi luongo the SACCO officials wabet kodgi piny nikech nengo gi ok chalre kamoro amora gipogore. Koro ng'ato ka ng'ato gima dhi konyowa ni percentage mwaduoko go cha ema nyaka duogo fare piny kaka ne president osewache. Tadwa ni mondo aduok Ruth ni matatu sector nosebedo regulated masani wa work under the SACCOs. SACCOs gi gin gik mobedo registered gi sirikal. Kapo ni nitie SACCO moro moko dhi okawo that directive motiyogo, in gi thuolo mondo ichiw report, wan wawegi wabende wabiro summon SACCO no mondo wang'e ni dhano to jakwadh chunye. Makanga gi tijgi tek. Kapo ni ng'ato odhi against kaka ne president owachonwa, wanyalo kawo ne atwa, wanyalo reporte ka NTSA, kata SACCO ni nyalo chung' koro ok ti. Nikech gima ji osewacho, mosewacho publicly like this, onego bed ni waketo in force. Yes. Magi okang' mokaw ne jogo maponono ok bibedo ka duoko piny fare. Magi okang' mwakaw to bende wacho kanyo ni kinde mang'eny urito directive kowuok kuom jakom maru. E kinde ma mafuta oidho bende urito ga directive mar mondo mi umed fare koso umeda kaluwo ni koro mafuta oidho malo. Nwarito. Warito kendo sani nyaka nyo wayud president wa manyien ni wa consult mang'eny. Makata sani ma Nairobi ni nyo wan gi meeting marwa kaka weg matatu, officials mag weg matatu ma Kisumu County. Nyo president oluongowa nikech nitie gift manyo miyowa kaka jo Kisumu. Mana kambi manyisi ni kambi moro biro manyien madwa temo geche gie matatu ne gimiyowa gari moro for demonstration. Mondo wadhi ng'iyane to nyalo tiyo matatu kata ok onyal tiyo. Geche gi ne gin 3 kenje Kenya mzima, wane Western Kenya gi Nyanza, Kisumu ema noyudo opportunity mar yudo chance mar timo demonstration. Moro noter Central, ma Central kuma notere en Nyeri. Jo 2NK ema timo that demonstration. One Kisumu wadhi timo demonstration through SACCO miluongo ni Kangaroo. Koro mano nyalo nyisi kaka president watiyo matek mondo make sure ni jo matatu obedo ngima gi olokore. Gima gi olokore e tije ma gitiyogi. Erokamano. Nyaka sani koro wang'e ni nengo mar kopogore kod nengo mar mafuta ma koro osedok piny.
kambi makeyo teko mar stima Kenya Power, Dr. Eli bende osewacho ni nengo mar stima biro bedo ka dok piny kod atamalo 14 ahinya kochakore dwe ni. Pona dwani mar mondo mi lerne mana japiny matut tudruok manitiere kind mafuta kaachiel kod nengo mar stima. Kalne nyaka sani koro ero mafuta dok piny, stima bende koro sewach ni kalore ni ponono yani nyiewo token tiyudo units makama, ponono koro units biro bedo kamedore kalore ni stima bende koro dok piny. Jopiny oseyuak ndalo gi te, kendo yuak gi osewinji nyaka ka president nyaka e polo. Koro sama sirikal ne okwayo mondo bech mafuta odog piny, president mar Jumatatu apani no nyise ni dhi nyis jogi ni bei nyaka dog piny mondo yuak jopiny owinji mathin. Now, mafuta bende king'iyo pipeline en kambi ma sani Kenya Power en kambi ma is controlled gi sirikal. Omiyo ang'e ni wach ma giwuok go ni ok en coincidence, en directive ni duokuru bei piny. Ang'o momiyo bech stima dhi malo sama bech mafuta ni malo? Kenya Power ng'iewo mafuta ng'iewo stima kuom KenGen, Kenya Electricity Generation Company. To KenGen pod tiyo gi mafuta in some of the dams mondo gilos electricity. Koro sama turbines gi karingo nitie moko ma are powered gi diesel. Koro gin input ma diesel mondo gigol electricity. And mano is the connection. Yeah. To kopogore kod mano, ere kaka mano biro kelo fungruok ne jopiny? Kalo ni wacho ni jopiny osebedo ka yuak, porono yuak gi osewinj mane momiyo los koda jo matatu mar mondo mi oduok piny fare. Japiny ponono units makamago kodok piny, weg ohala, jogo mantiere sekta mar geche kaachiel kod sectors mamoko. Ere kaka mano biro kelo fungruok negi? To bende mano koro nyiso ni uchumi wa pacho kae bet berbere. Nyalo chuno kaka neno ibro wuo gi weg kembe mondo oduok bech gik moko piny. Koro ok ang'eyo kaka gibro wuotho ni bech stima odok piny, koro inyisou mondo ubende bech gigu muloso uduok piny. Nikech kitiyo gi stima tiloso gimoro to beche ne ni malo nikech bech stima ni malo. Koro ka bei odok piny to duoke piny. Gimo kang'eyo en ni ma bro bedo for how long? Nikech kaka nyisi ka wachako bech mafuta en it keeps fluctuating. Obro lokore kata ma dwe manyien. Koro sama lokore ibro dok na jogi ni med bei, duok bei piny. Koso idwa time nang'o? Kanye ma pok aneno formula madhi tiyo kanyo. Yeah. To gima ng'eyo matimore kaka wacho, bei kosedhi malo tek mondo odog piny. Koro in operate ni bei no ni kama entieno. Kamano. Charles Obuya bende ponono nengo mar sitima manyaka sani koro sewach ni biro bedo kadok piny. Un kaka jogo mantiere sekta man matatu, un bende nitiere kaka mano nyalo kelo nu fungruok kaka jogo mantiere sekta mar wuoth? Aparo ni winjo ka jalony owacho ni sani wan gi iluongo ni electric mobility. Wan gi nyamburko matiyo gi stima. Definitely nengo stima kodok piny, gibende gibiro yudo fuongruok. Wan gi manufacturers, jok maloso gik mopogre opogre ma bende watiyo gi matatu. Ka nengo stima odok piny, aparo ni ginyalo duoko nwa nengo mag spares go piny gata malo moko matin. Gima gombo ni mondo amedi, mana kaka jalonya wache, uchumi kuma nosechope cha, kik wabed gi geno ni dodog piny mapiyo ahinya. Kech mondo uchumi odog piny, ne wan gi wach nengo mafuta no, maero be waneno ka dog piny, to bo fluctuate, okodoga piny, nodoga wanubro dog piny ka wuono next month kenden kamoro. Mano be duoko penjo kumoro mane ng'ato penjo, ni tang'o miyo ok wanyal duoko fare wa gi atamalo 20 manoidho. Mondo nwachope atamalo 20 no, nomedi gini dweche 3 moluwore. Momede 10, timedi 5, timedi 10, timedi 5. Omiyo nwachopo kode kanyo.
Koro wanyalo wacho ni wadwa duoke kendo gata malo 20 to kino chako usut mochopo 200 gi wiye. Yawa katin mimedo dimed pile. Ok nyaka ikete kamoro madiere ma in bende iyude gimoro matin, japiny be yude fuong'ruok matin. Mar ariyo en wach dola. Dola ni bende mana kaka jalonya wache obotegemea gik mang'eny. Samoro lweny mowacho ni nyalo bedo Middle East be nyalo affect wa makini chakipo mane dola nengo ne ochako idho. Koro ko gima yot en gima itugo ga tuga kama. Gimodong' ma samoro pod en challenge be Kenya waka ma bende wateme kaka weg matatu. Wan e Kenya mangima wan gi matatu makalo 300,000. To matatu ka matatu nigi driver. To matatu gi ng'eny gi bende nigi conductors. Koro issue mar unemployment ni en problem e Kenya waka. Watemo mondo wane ka dwandike nyithiwa moko mantie gi luor kech tij matatu en tij pesa, en tij wuoyo gi jopiny. Makok indiko ng'ama nigi luor tiketho mana nying sakoni. Watemo mondo this unemployment wane kaka wadrese wabed ndiko jopiny. This is the only sector maseni udong' ni at least create employment moro matin. Kisasa mwakelo matatu manyien, yakibede gi driver manyien, yakibede gi conductor manyien. Omiyo wagombo ni umiwa ma support. Konyoura konyo ohala ni. Ang'eyo no osebedo sector man gi weche mang'eny, but watemo mondo wakel sanity this sector. Gima dhi konyowa malich magombo ni mondo jodala wagi otemo donje gin riwruok moko mag SACCOs gi. Mano e only solution manyalo konyo ne kech controlling jomoriwore yot maloyo jok ma yuda ka ng'ato ni kende kivyake. Mane manyalo. Kaka pile chenro mar mbako rom watudre kod jofwambo magwa mayudore counties mopogore opogore. Mar mondo mi wawinjane ni jopiny wacho nang'o kotudore kod thuon wach mwatwake. Gie thuolo ni adwa dhi achiel kachiel nyaka county ma Migori. Oyawre Juma ka intiere county ma Migori. Chiew nade okinyi ma kawuono. Inyalo nyiso ni okinyi ma kawuono iloso kodwa ka intiere kanye. To jopiny wacho nang'o kotudore kod chal mar uchumi ma pachoka ahinya kotudore kod duoko piny nengo mar wuoth kata fare ka kod weche mamoko. Juma. Kamano awinji bakare kwa wuok e county ma Migori. Okinyi ma kawuono wantie chuny boma Migori kam bende kwang'i alwora. Oganda dhi nyime kod chendo gi mopogore opogore, ka bende johala dhi nyime kod chendo magi mag ohala. Kata mantie pod ywak nitiere de ngima pod tek. Oganda ma sector obed boda obed johala mage ywak ni ngima pod tek. Kata kamano waseneno ka e kinde mar dweche 2 mokalo nyaka sani waneno ka gima chal gima piny owacho osebedo kaka okenge opogore opogore ahinya mar duoko nengo mar petrol kata modhi piny kaachiel kod kata mana nengo mag sitima piny. Ka bende penjo maduong' en ni bende ma koro nyiso ne oganda koro bedo kod nueng'o margi dhi medre kata koro bedo kod gonyruok e yorego mag nueng'o nikech kinde mokalo yande gi ywak ni nengo mag petrol osebedo ka koro keto ngima bedo matek. Ok ang'e ne to oganda wacho nade. Okinyi ma kawuono wantie koro oganda mar ng'eyo ni to ma bende nyiso ni kaka piny Kenya duoko nengo mag modhi kaachiel kod kata stima bende koro nyiso ni ochumi margi kata nueng'o margi koro dhi med bende gibedo kod yot e tijegi mopogore opogore to ahinya kaka mago mag ohala. Adwa ni miya thuolo mondo achak kod achiel kuom gi mar ng'eyo ni to weche chal nade. Adwa ni chung' kaka ing'iyo kacha. E kinde mar dweche 2 kwachako dwe mokalo kata nyaka waneno ka nengo mar mafuta osedok piny. Waneno ka kata mana nengo mar sitima osedok piny. In kaka johala be ma nyiso ni chal kama wayudo fuong'ruok, wayudo yweyo matin e weche mag nueng'o ma bende kinde mokalo biro kuywak ni ok osebedo mayot nikech pek mar ngima. Erokamano. Anto nyaka an iluonga ni Ray Mandela, an ja biashara. Kendo nyaka wach ni weche ok ber kodwa nikech ka gimoro dok mana ka puoyo to lakini komedre to mwedre ka liech. Koro onge comparative ma wanya wacho weche pod ok ber kodwa. Mafuta nomedre gi siling 20 to oduoke mana matin. Koro kwanya wacho ni wantie kuma wantie to matin matimore no wagone sirikal erokamano to gitiyo e pace mapiny. Wadwa ni gimed gigi mondo
maisha dog piny ma mwananchi wa kawaida nyalo afford. Nikech ka wang'iyo other sectors to pod nitie malo, kata ka fuel nodok piny gi bei matin kamano, gik moko pok odok piny. Koro gitem mondo mwananchi wa kawaida uwinje mabet mapiny mathin. Ang'eyo ni kaka ja ohala itiyo kod chenro mag wuoth samoro e timo ohala mari, nyoduok nengo mafuta piny. Bende nengo mar wuoth odok piny, to be ma osekelo ni fuong'ruok e yore gi mag ohala nweng'o ni omedore. Nyaka wach ni bei mar wuoth pok odok piny nikech impact mar gimoduoki ok nya miyo jogi duok bei mar wuoth piny. Ka ing'iyo gi bei ma inyiewo go gik moko be pod nitie malo, onge gimoro amora mosedok. To e yora mar biashara pod ena kaka nene cha nikech stima to okane kodok mang'eny, but constant natiyo kode same constant to pok odok. Koro pod wakwayo ni sirikal pod nitie gi a long way to go. Koro wakwage ni gitem matek giduoknwa gini piny kendo mapiny. Erokamano kuom paro makamano, wakawo ng'ama chielo. Adwaro ni kichako na gi nyingi, waseno kiduoko nengo mafuta piny, nengo sitima piny. Mae bende nyiso ni kaka jo Kenya mosebiro ka ywago pek mar ngima, koro gonyruok nitiere kaka in owuon. Tainyi kaka inja boda matiyo gi mafuta. Gi nyinga en Solomon Songa. Anyalo wuoyo e wach mar nengo mar mafuta miduoko kendo idho. Kang'iyo achako gi chien kocha, sama ne kero donjo tich, ne omed gini gi 20% ango donjone. Kendo ne waywak kabisa, mane wagoyo nyaka okepe e wachno kano ochiedhe ndara. Ne ok obedo nwa maber kabisa. Kachaka ng'iyo sani, iyudo ka chien kacha ne dwe manokalo chien no me oduoke chien gi siling moko 4 kanyo. Sani gichage duoke gi siling 5. Wan kaka wajo boda waneno pek kabisa. To mak mane nyalo go ne sirikal erokamano kamiye nus mo matin mar duoko nogo matin. To wan wajo mating'o abiria. Iyudo ka abiria sami ting'e nyocha nengo ma kumitere gi siling 50. Okoni sani koro fuel oduok piny matek kabisa. Koro wambe duoknwa ugo gi siling 20. To kata wawuok kodgi to ok giwinji kendo gikawo wa joricho. Omiyo kaka kwayo sirikal matiyo masani kotelne gi ker marwa, oduoknwa gini mamiyo kata memba abiria mwating'o bende bedo gi yot. Nikech ka kumikete ni ikete mathin to miyo wakoko gi abiria. Nikech kaka an kama, an aja boda tiyo kamane karang' ayud gima cham, ayud gima chulo godo hon. To iyudo ka gini ok keta kamoro. Iyudo ka gini iduoke matin to fuel to ilande malo, to kibiro piny ka to jogi karo ng'eyo kaka gin gikete. Manyiso ni kata pipe bende gidiyonwa. Koro miyo ok morwa kata matin, nikech king'iyo kaka fuel dhi ei tangi, pipe odi ok morwa nikech wahinyore gi abiria. Kawe wach ni ja boda komedo siling 2, umedo ga ne wuoth gi siling 20 kata siling 10. Sani nyocha duoke juma dwe mokalo, sani bo duoke kendo gi siling. Ang'ama monu duoko nengo piny, to sama omede to umedo, koduoki to kuduoki. Gima mono wa duoko nengo piny, wakwayo ker marwa mondo mi kata kopono lando weche mag fuel gi chiedha ne kunde ma jo ohala mag fuel gi time fuel. Nikech iyudo ka kunde mag time fuel gi pipe achako chien kata wacho ni pipe iyudo ka odhiye kacha madiny. Koro iyudo ka jogi to nego wa niang'o ni fuel oduoki. Koro ka monowa mondo mi waduok gini, wabe waduoke nengo e kiwango mowinjore. Nikech kidhi e pump kacha kigoni to ok iyud fuel e yo momidware. Manyiso ni odi pipe. Koro wakwayo sirikal matiyo mondo gichiedha ni kunde mag ohala gi ging'e ni to jogi gitiyo nang'o, be gikete e kiwango mane gilande. Erokamano, wakawo pach ng'a mogik. Adani chori ke kichako na gi nyingi. Oseduok bech petrol piny, chako duok kata mar sitima. Ngima chal nade? Iwacho ni gigi kani malo to ngima bedo mapek, bech chiemo ni malo, be iseneno lokruok kata mane nengo mag chiemo, nengo mag wuoth nyaka ne chak duoke piny, be ngima gonyore? Erokamano ahinya George Juma kuom miya thuolo ni. An gi nyinga iluonga ni Isaac Migenda, awuok e gwenge mag Karungu, dala mar Sori. George Juma, en adieri ni ngima to pok odhi maber ahinya, kata bed ni nengo fuel oseloke. Kana awuok e gwenge mag Sori, nyaka sani ibiro yudo ka drepe nengo magigoyo from Sori nyaka Migori ka en nengo man malo kaluwore gi uchumi masani pod oidho. Kata bed ni fuel to oseduoke, waneno ni saka sani Migori ka en fuel lita achiel en siling 195 gi nyir moko matin. George Juma, ok en gima ber ahinya
ahinya kata pok nengo fuel osebed ngima pok odhi kare kabisa ahinya. Omiyo wagombo maparo kendo wagombo wacho ni kaka president mar Kenya neno ni mondo gik moko odog chien, ni owinjo giduoka e yo makare ma moro ka moro kata ka wawacho we mano nengo mar sitima nyaka sani George Juma pok odhi maber ahinya. Yudo ka joma pod tiyo gi sitima samoro apa ong'adnegi, koro nengo pok odhi, ngima pok odhi maber ahinya ngima masani George Juma. Iwacho di wuok sori kibiro ka kinde mokalo mane nengo ne ogonyore mar fuel ne oidho pesa to sani manyaka ne duoke be nengo ni oduok piny nyaka ne duok nengo mar mafuta piny. George Juma kane wuok sori kinde mokalo kane pok oduok gini nengo ne en siling 450 kia sori, matiende kia sori mibi kama ichak idogi itiyo gi siling 900 katin. Nyaka sani nyaka ne duoke, sani yudo ka gichak giduoke en mana siling 400, en gigolo mana 50 kende, to ma pod en malo ne jogo ma samoro nweko wen ne piny. Koro pod gin gi ywak kabisa ne go mane kiduoke to ka nyaka sori obed kata siling 300 moro, samoro mano ng'at ma nweng'o ne tin nyalo yudo kaka okony ngima mare. Kamano George Juma ngima to pod tek ahinya, pok odok piny kaka jo wananchi dwaro. Erokamano kuom paro maler kamano, erokamano. Kinyalo winjo mago pache mokuom Oganda County ma Migori bende wacho ni gimor kod dok piny mar nengo mar mauta kaachiel kod kata mana mar stima. Kata min wacho ni mae pok okelo gonyruok ahinya, pok okelo yot ahinya ne gin. Nikech thoth ging'iyo kata mana sekta no mar wuoth, thoth nyamburko pok oduoko piny nengo mar wuoth. Kadwaro margi en ni ber kiduoke piny, ma bende koro nyalo medo gi yot yoregi mag wuoth kaachiel kod mag ohala ahinya e kaunti ma Migori kaachiel kod Kenya mangima. Kamano ahinya George Juma kowuok e kaunti ma Migori. Wawinjo kanyo paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny e kaunti ma Migori. Nyalo mana medo luonwa weche mamoko ma wang'eyo ni wabro bedo kwanene weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Jopiny oloso kanyo e kaunti ma Migori ka moko kuom giwacho ni ponono pod gidwaro mar mondo mi oduok piny nengo mar fare, nikech giwacho ni kinde mang'eny ko nengo mar mafuta odok malo to kata idho malo to fare idho malo mana mapiyo piyo, to kodok piny to fare koro ok dog piny. Erokamano ahinya George Juma ka intiere kaunti ma Migori kono. Adwa nwadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono. Ywak pod nitiere kowuok kuom jopiny, to mana kaka iwacho Dr. Duncan Eli, ang'e ni Charles bende pod ibiro medo ng'isowa kotudore kod weche mag fare ma jopiny pod ywago matamra gi nono. Bende nitiere kaka inyalo ket dola kata shilling mar mondo mi obed motegno kipimo kod dola, kata obedo ni nyaka sani koro niwacho ni nguvu mar shilling nodok piny kipimo kod dola kaluwore kod gowi mane sirikal okawo. Kata kamano en gowi michulo bang' thuolo matin, ponono kosechule obobedo kwaneno achiedh nade mamoko. Bende nyalo chopo kuma koro wawacho ni the shilling is stable kipimo kod dola, kose ok nyalre. Ing'eni nitie gik ma riembo rate mar dola. To asetemo go kwanno to kane ka odonjona. En kwan mane mok donji? Achiel kuom gik ma influence rate mar dola en inflation. To kapimo inflation marwa gi inflation mar US, ta equate gi dollar rate, to ayudo ka ok kwanno pok odonjona. Machielo en interest rate. Interest rate marwa ni ng'eno dhi malo kabisa. Kichake compare interest rate marwa to gi interest rate ma US to equate gi dollar rate, kanyo bende pok ayudo balance. Koro mago are two important areas ma sirikal nyaka balance. Inflation maduoge cost of living, to gi interest rate ma bende affect cost of living. To kapiny dwaro mondo dola otegno, dollar is driven by demand, dwaro mar jopiny mar ng'iewo dola. Ang'o miyo jopiny dwaro dola? En ka bech gik moko oko yot maloyo pinywa ka, to watiyo gi dola mondo wang'iew gik ma oko go. Koro mano biro miyo bech dola dhi malo. Koro kidwa ni mondo dola o stabilize, to i encourage local production. Iketo jopiny mondo opur puothe, kendo watim local manufacturing. Koro ok wa depend on imports. To sani pod wa depend a lot on imports. Ji notemo kaka jo got gi notemo pidho avocado mondo gi export. To sani koro tax osechako baro gi ndasi.
Koro ka ok wabi export ne wan wa import to dola nyaka beche dhi malo kendo. Yeah. Adono akaw yo marwa mar ariyo mondi kod duogwa dhi mbele kod twak med chwalo ote paro mora mora pod wabo bedo kwa somo gi achiel kachiel kwa dhi mbele kod twak marwa kik idhi mabor. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Dial *487*3# to get this song. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. Berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Kendo nyakwara Mugia Jong wadhi mbele kotwak marwa e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono kama twako tudore koda chala mar uchumi mapacho ka uchumi chiero koso asingo ni nabro bedo ka somo moko kuom ote muchwalo no kinyi makawuono ote makamago kinyalo ketna gi mar mondo mi asom gi achiel kachiel wawinja neni to jogo maneno wa kokale yor mbui kuonde mopogore magintiere ginto pachgi en mane kotudore koda chal mar uchumi mapacho kae ote makamago adona somgi achiel kachiel ote mokwongo ntiere ote kanyo mar James Asembo wacho ni mano step maber ma sirikal ogoyo kono mondo okete tim jomatatu an apikni pok oduoko nengo chien to de med nengo moto de gisemede ang'o momiyo ok duok aga nengo chien.
Ote machielo Eric wacho ni Eric Odemo kaya chunge Kanyamkago penjna jalony ni area kama aaye joma uso fuelo dagi duoko bei chien ere kaka jopiny nyalo konyo. Ote machielo Atila O Daniel wacho ni from Nairobi to Sori en 1,500 now with that 10% less wacho ni 90 kata 100 mano mar 1,500 wacho kanyo ogoyo kwan kanyo maler ahinya wacho ni mano koro bro biro ponono ni kodwoke piny obro bedo 1,350. Odhi mbele kwacho ni that is very less though it is a good idea as it will push the government to reduce more the cost of fuel. Omedo kowacho ni if the motorists will have reduced it by 50% government wacho kai ni de assume ni ngima odok piny. Rogers Orwa wacho ni 10% pod onge difference moro manyalo konyo jawuoth. Margaret Onyango wacho ni nego duoke piny gi 50 basto modhi be odok chien to piny nyalo bedo maber. Babake Shadi wacho ni gigi ne oidho gi atamalo maloyo 40 koro iduoke gi 10 mano pimo wich. Mago mana ote joneno magwa. Awito Bias wacho ni ng'adhi duoko nengo piny nitie charges mane jogo medo ndalo coronavirus nyaka sani pok olokore. Mago mana ote mopogore opogore ma joneno magwa podi medo chwalo nwa kinde modhi mbele kod twak marwa. Ng'ato penjo ka ina ng'om ok nya duoke piny kod 50%. Charles Obuya. Aparo ni jopiny nigi geno mang'eny. Expectations ni malo. Kuma nyongima osechope, jopiny gombo ni ka piny oruto giyude ka piny ofuong're dichiel. To mane gima ne jalony osewacho ni kuma ne ngima osechope ni en gima biro dok pole pole. Wabed magikwe, wuoth chakre gondama achiel. Waseyie tie kaka wadhi duoko nengo chien. Ta wacho ni nengo ni ok en mafuta kende ma watiyo gi matatu. A good example en gima Atilo wacho. Atilo wacho ni Sori odhiega gi siling 1,500. Koro odhi chulo 1,350. To bed kong'eyo ni bas mating'e katere Sori no ting'o ji 60. Ng'ato ka ng'ato duok ni nengo gi siling 150. Nengo madhi bet no duoka en almost siling 9,000. Doge nitie effect. Nikech kanyo nitie kaka nye yude ken 1,500 koro dok piny gi siling 9,000. Tiebo yudo ni be kigo kwan liters mar mafuta mitiyo go kwa Nairobi nyaka Sori. Kaka nye en chon samoro bo yudo ka ok ochop kata 9,000 ne ok obidok piny gi 9,000. Kech difference ma wan ge mafuta ne en siling 12. Samoro nyitiyo gi liters 80 kwa Nairobi nyaka Sori. Yudo ka koro pogruok no nitie. But gima dagomb wacho ni lokruok mabiro gi ok di lok ngima wa immediately. Ji osechandore ma ji koro sani ni magigeno ni kapono winjo no land gima chalo kama to wewe ni piny osefuong'ore ma kinde following day koro kendo chako mangima manyien ma ngima ne olokre kabisa. Mana kaka jalony wache gigi dhi bedo gradual to wach mafuta bende mana kaka na wache mokwongo. Ero lweny koro gore Middle East. Kino chako duoko 200. Wabro medo nengi immediately. Ok watim ga kamano. Nyaka nyo president wa manyien donjo office. Wakaw ga time mondo wanene to wamedo kata ok wamedo. Emomiyo jok mayuak ni pogi neno koduok nengo chien wadok e ground. Bang' kanyo president osechiwo directives. Wadhi wuoyo kaka weg SACCOs ma operate kuondego mwachiw directive marwa odhi bedo open wabro lande kata me TV ka mondo jopiny ong'e ni nengo odok piny to ng'ama odagi duoko awacho ni dhano en jakwedh chunye. One we are not the enforcers. Wa operate under SACCOs mar registered gi sirikal. Wanyalo chiwo report and SACCO ainano inyalo ma license mokti. Kech ok ong'e joge mondo ti gi directives mowuok from the union.
Bende dona winjane kaka jodak e kaunti ma Kisumu nogolo pachgi ahinya kotudore kod chiera mar uchumi ma pacho kae. Ochier kosa ahinya kotudore kod dok piny e nengo mar fare, dok piny e nengo mar teko sitima kaachiel kod dok piny e nengo mar mauta. Wawinjane monde. Sani to ndio geche olot ndio matin. Owuok 17 kadhi man Nairobi en 17. Sani kidhi Nairobi en 16-15 kanyo. Ndio bei to ndio lakini juute maonge. Ndio madhi ute maonge. Wale mali kwa chanda mainya sana. Changamoto madunga yenye to kwa ne ai manyo tich to atia mos. Tuendelea magi shughuli wa mapele pele. Ero kama nuru. Man go kende. Kwa monya bet go mane ju wuok jodhi wuoth. Sani be yola piny. Gidhi wuoth. Mano kende wanya wacho. Agoero kamano ne jatendwa President William Ruto kuom duoko mafuta piny. To problem wan godo, mafuta to duoko adier. To jowuoth pod ywak. Pesa no mondo giyud mondo gisafiri godo bedonwa matek. Iwinj. Koro wan kaka wan jo transport matie bus park ka. Chulo ni wamanyo gi thuon seche moko walawo gi alawe ka mondo wayud gimoro. Gima nyalo kwayo jopiny. Gima nyalo kwayo jopiny. Mondo wameda tiyo kanyakla. Wameda go piny mondo mafuta meda dok piny, transport dok piny, mogo dok piny, kila kitu dok piny mondo Kenya odhi kuma ber. Ero kamano. Bech mafuta duogo piny lakini yudo pesa ne masan tek ne ja piny mora mora. Wach sani ndo niya ng'ato dwa ng'isi ni bei en 1000 bei onego duog nyaka 800 kata 600 mane bei manomol. Aeto fuel ni podok ne piny at 193.66 mano fuel podok ne piny. Fuel onego beni duogo nwa nyaka 150 koka wacho ni fuel ni piny koka pesa be nyalo bet gik moko nyalo flow mon gik moko duog piny lakini fuel to pod ni malo ok en piny. To bech mafuta odok piny kaka sirkal nyo duoke maber no endo. Wabo duoko bech matoka chien. To gima timore ni pesa onge kuom jopiny madhi wuoth. Kaka giwuothi ng'ato nyago mondo dhi kama to pesa yuto tin kako dhi onge. Bei wadoko piny kabisa. Wagole kuma ne ntie wadoko kod 50% wadoke go piny. Koro shida mantie ni yuto mar jopiny maonge. Mamiyo ginyadhi kage kae. To sirkal to maber kuom duoko bei piny ma mafuta kamano. Koro sirkal dong'iyo ma jopiny yuto gi be medore. Tax mang'eny ni. Tax. Sasna gima kohinyo jopiny sana en tax. Ema sirkal dong'iyo kaka domiyo jopiny yot. Nitie gik ma ok onego bed tax. Ko japiny yuto mare onge nikech ngima oridne ngima mafuta kama gimbeko piny to yuto mar japiny odok piny onge. Mafuta odok piny ber. Enane kaluwore kod transportation ma watimo ok mafuta kende ma mibet gik moko dog piny. Gima miyo matoka ringe ndara ni kod gik mang'eny. Sama wawuoye ni tielo nyoa siling 8,000 sani en siling 14,000. Insurance nyowuok siling 7,000 en 10,000. Spare part gik manwang'iewo siling 2,000 sani yude gi siling 5,000, 7,000, 8,000. Koro bed ni nengo mafuta dog piny ok nyal miyo weche mag transport bei dog piny nikech mafuta kende ok riemb gari mana kaka sewacho. Koro kadipo nono ni spares bende nyalo dok piny to wuoth nyalo bedo maber kendo jowadwa ma wuotho kod matoka pesa nyalo dok piny. Koro mana kaka wadwa cha owache ma amba chaka nuoyo niya tax mikawo ewi spares gik mamiyo matoka ringo sirkal onego ng'i kanyo malong'o mondo gik moko bed maber matokni oringe yo maber bech tires dwok piny gimoro amora mar miyo matoka ringo dwok piny. Otherwise ka en mafuta kende to ok nyal miyo bei dog piny. Sani mafuta odwokonwa piny. Duoko mafuta piny mano be chal ka gima sirkal kendo chako thuwa gi jowuoth.
jowuoth ang' ne bi e gari ka koni ni pesa ma ema an go fuel nodwok piny koro mano kelo bei kendo shida kindwa gi jawuoth. Waneno pek matek sama sirikal odwoko bei mafuta piny no to spare parts kaka jotenda mamoko nosewacho ok odwok piny. Gari mana kaka osewachi gari ok ring gi mafuta kende, gari ringo gi gik mang'eny kuome. Koro ka jogo nyalo dwokonwa spares piny to kata wan kaka conductors wanyalo winjo maber kendo wanyalo bedo gi kwe ka wating'o abiria keto ka wasavogi. Ok wasavo abiria ni mondo miyo wadhaw kodgi, but samoro uchumi nyalo miyo ywaruok bedo koni gi koni. To daher mar mondo mi anyis sirikal ni ka gidwoko gik moko piny to gichak dwoko gik moko piny are malo nyaka piny, to kik bed ni gidwoko mana mafuta to gik momiyo gari no tiyo gi mafuta no ok gidwok spare. Go ero kama Mago pacha jo pinya e kaunti ma Kisumu ka gigolo pachgi ahinya kotudore koda nengo mauta makoro dok piny. Giwacho ni gari ok ringa kod mauta kende, nitiere gik mopogore opogore manyaka sani koro giwacho kata gidwaro ni sirikal bende odwoka ne nengo gi piny. Kapo nono gin kaka jogo mantiere sekta mar wuoth gikawo okang' makare mar dwoko piny nengo mag wuoth. Mana kaka bende Charles Obuya, jakom weg matatu e kaunti ma Kisumu, osebedo ka nyiso e kinde mwadhi mbele ko twak marwa okinyi makawuono. Nok wadong' gi thuolo matin kende to watieko twak marwa okinyi makawuono. Dr. Duncan Eli, kwang'iyo ne weche mag dola e pacho ka, ng'eni gigi duto ponono jo kata weg matatu ywak ni kalure koda nengo mar dola ma yande nitiere malo, mane momiyo ponono kata nengo mag spare parts kachiel koda taya mag gari ema ponono yande nengo gi oidho malainya. Kata kamano wang'ene kinde ma jomoko ponono ywak ni dola ni malo miyo ponono timo ohala tek, to jomoko ponono winjoga maber ni gin ka dola ni malo ponono ka sechego gin giwinjo maber kalo ni yuto margi nitiere malo. Ponono ka sani nitiere jago mane onyiewo mwandu e kinde mane dola ni malo, nyaka sani koro en otimre nade? Kalo ni nyaka sani koro wanno ka dola osebedo ka dok piny, sani en 131 e pacho kae, to ng'ato ponono nonyiewo mwandu ka ponono chone nitiere malo. Sani kwang'iyo chumi ma pacho kae gitimre nang'o kalo ni dola to ero koro ponono dok piny pile ka pile? Ok ing'e ni sama ne ng'ato okelo mwandu ne ka dola ni malo to obro chuno mondo ous mwandugo e bei mamalo mopogore gi ng'ama ong'iewe sama dola ni piny. To johala ma okelo mwandu ka dola ni malo to kore chune mondo ouse e bei mapiny, tiende ni odhi gina odhi lose, ok oyud nweng'o. Koro mano kelo price discrepancy and price discrimination e market. Koro mano wacho ni price is distorted. Koro miyo nyaka watem mondo wang'iyane ni to dola ni obiro stabilize at what rate. So jok manoyudo mwandu gi sama ne dola ni malo gisetemo mondo gi dispose gi mondo giyud nweng'o moro mathin ka mwandu manokel ka dola ni piny biro donjo. To bang' mano sama dola koro dhi malo ibiro yudo ka mwandu mane ji okelo ka dola ni piny pod gibiro mana dwaro use sama bei odhi malo cha, nikech gin johala. Kanye mowinjo koro bende sirikal ng'iyo to regulate mondo gi support the consumer. Ponono dola kochopo adi ma koro wanyalo wacho ni en stable, nikech sani wang'e ni en 131 mano kowuok e 160 gi wiye ma yande entiere. Nyako chopo adi ma koro wanyalo wacho ni en stable ma kata koro onge ng'ama ywak, obed jogo ma ponono ka oidho malo kata dok piny gisebedo ka giwicho maber. Ing'eni kaka uchumi marwa sani nitie ok inyal yudo stable rate. Nang'o? Nitie ji mang'eny mayudo mwandu gi in dollars. Nitie joma ichulo in dollars. Sama gini odok piny kawuono ma en 131, jok mane expect ni ne en 150 to mwandu gi moko ne donjo in dollars be koro ywak. To sama joma import ema sani winjo maber sama odok 130 ni. To nikech wan a net importing economy, ywak ne thin sama ne dola nitie below 100.
Koro winjo watemane wa encourage all sectors mondo wa push dollar below 100. Aneno ka ng'ato ndiko na ute moro kae momiyo abonjo matin. Charles Obuyo penje ka nang'o momiyo ka sama koth chwe to jo matatu medo bei an agina ka Nairobi. Ang'eni mano gima thoro timore ahinya e boma ma Nairobi kae, gino ma jopinya osebedo ka ywak matamra gi nono. Erokamano Joyce. Nairobi nigi challenges mopogore opogore. Ande yudo ni nderni wa ma Nairobi gi drainage poor. Sama koth ochweno mtokni makwame jam ng'eny. Ka depo ni dwa make trips ariyo, dhi chuni ni go trip achiel. Kech time midwa ketho ndara ka nikech jam dhi bedo mang'eny. Koro ohandwa ka be is funny, kohala iyudo ni sama demand ni malo to supply ni piny. Bei nyaka shoot. Kech ilare. Koth ochwe, ja Nairobi oluoro koth. Mtokni moko nokwame jam, ipoki ipenyo michopo. Penyo ni Nairobi ka, chuni ni dhi manyo yore ma kichoro. Sami manyo kichoro, kama dini cover kata ma distance mar kilomita 4, idhi cover distance kata mar 10 kilometers. Mondi chopi. Kichopo dhano laro matoka. And that is true. Supply ni piny, demand ni malo. Emomiyo yudo ni bago challenges manyalo bete. Nengo samoro nyalo idho. Tibe koro chuni nikech sa koro rum. Gi jonjore be nitie, ok di ng'adu gi tiendi. Nyaka ni idha. Mage challenges mwabeto. Ng'ato bende aneno ka penja kae ni sani ma koro idwoko piny fare. Mano biro nyiso ni podi biro bed ka geche biro bedo ka ting'o GXS. Kose nyaka sani ponono kwa neno gari moting'o GXS onego bed ni wagoyo report. Charles. Excess not en atia. And anyalo kwayo jowuoth ni katini wuon sami dhi bet excess mani bende risk ngimani. Kech mchuki nokelo nwa gik mabeyo. Matatu nigi capacity moting'o to kom ka kom nigi gimiluongo ni seat belt. Emomiyo yudo ni samoro kwa yudo kata ng'ikni mag accident e apaya waka. To fatality rate bet malo. Joma tho bet mang'eny. Mana nikech ok wakawo chike kamwa tiyogo kaka onego watiyo. Moro biro yogweng'wa koni iluongo ni Sambasa. Sambasa ni en thin moro e bathika. Mar bao. Ma ibet ma kaponi maybe dereva neno kata dhiang' ka ng'ado yogo emergency. Ikwenyi me windscreen kucha. Mana nikech ionge the safety belt. Omiyo wach excess to kwanyal encourage kaka weg matatu. Waduto wang'eyo ni lose ngima dhano ok en gima ber. To kata wan wawegi sama matatu yudo accident no, par ni ng'iewo matatu milion 4. Odhi otuomre to gore piny to kethre seche. Idok chien koso kidok chien. Koro en gima wakwayo ni mondo jowa ma bende the enforcement team manie barabara okonywa. Kech wan wawegi waonge thuolo mar dhi mako jamatatu noting' excess. But police to nigi thuolo manyalo timo that ma charge ng'ate court of law. Kanyo e gima hinyowa kabisa. Excess kikibedi. Koro wan wawegi bende kaka jowuoth mondo wakonyre. Iwinjo ka kondakta moro wacho yo Kisumu ni jowuoth onge. Ang'o matiriri ne bed excess to mtokni to pod nitie lain kama ng'eny. En haraka mani. Jo Kenya haraka ema wan gago mang'eny. Ni awa deya. Aselewa dhi iko. Ada nasoma ne moko kuom ote bende ma joneno magwa podi medo chwalo no kaito abro bedo kaka opachu mogik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono. Ote ma kamago inyalo ketna gi achiel kachiel mar mondo mi watiek twak mar okinyi ma kawuono. Adom Alphonse wacho ni ne wawinjo ka riwruok mar joriemb nyamburko pod nitiere e kind paro ariyo ni giduok bech wuodhe piny kata oyo, to ka bech fuel oidho to gimedo bech wuoth mana gi sechego. Odhi mbele kwacho ni penjona en ni gin okenge mage ma piny owacho ni godo maneno ni luar mar nengo mauta oduoko chien uchumi ma pacho kae. Mabende jafwambo achiel kuom ute fwambo ma pacho ka. Mana dom jafwambo. Ote machielo Benjamin Okwach wacho ni aneno maler fuel onego eduok nyaka shillings 120 beino podi pok. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no okinyi ma kawuono. Med mana chwalo gi okinyi ma kawuono
Thuolo marwa ema neno ka dhi karumo, kata kamano ote ng'eny ahinya, ok wanyal somo gi duto, wasomo gi mana matin kende, kaeto wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono. Nyaka sani koro jopiny bende pod nitiere kod ng'ur mopogore opogore, weche mag nengo mag wuoth ema neno ka gigo e tach. Kata kamano Charles Obuya oseleronwa makare ahinya gino momiyo ponono ka nengo mauta oidho to giduoko bei, to ponono kolwar to giduoke mana piny kod atamalo matin. Kalore ni nyamburko ok ringa kod mauta kende, nitiere weche mopogore opogore manyaka ginon bende. Dr. Duncan Eli, wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono ahinya nyako tutudore kod uchumi ma pacho kae. Nyaka sani in king'iye kod angolo mari mar jalony e weche mag uchumi e pacho kae. Nyaka sani koro wang'eni wanyalo tiyo kod factors ariyo, dok piny e nengo mar teko sitima kaachiel kod dok piny e nengo mar mauta. Mano nyiso ni uchumi ma pacho kae chier kose podi jo Kenya hore ahora bro chopo kuma ponono kata kidhi e duka kacha tinyalo yudo kata mogo kilo 2 kod shillings 90. Kapok aduoko mano, nitie ja winjo moro openjo ni ka kuma gintie jo pump odino pump odio pump kata odagi duoko mafuta piny, owinjo gitim nang'o? Owinjo giter repodno Energy and Petroleum Regulatory Authority. Koro unyalo nyise, onyalo tero repodno mondo jogo lim kanyo mondo ohala otim maber, nikech sama bei odok piny to benefit no owinjo dhi ne jopiny. Kaeto mogik, kama bede to kane ka duoko bei gi chien, pod dhi chiero uchumi. Nyaka serikal dhi an extra mile machuno ni bei gi osedok piny, koro nyaka duok commensurate ne jopiny bech gik moko. To duoko bech stima piny to pod ang'iewo mkate kaka nang'iewe, to pod oketo nengo mar ngima malo kaka ne en. School fee pod jonyuol manyo mana amount mane gimanyo cha. Koro miyo serikal nyaka tijgi ma ensure ni benefit mar gik modok piny gi o reach the final consumer. Yeah. Erokamano ahinya Dr. Duncan Eli, jalony weche mag uchumi, kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi wabede twak. Charles Obuya, wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Erokamano Joyce. Aparo ni winjo kaka jopiny ywak, to gima dwa nanyis jopiny ni lokruok ok dibi within one day. Lokruok biro gima gradual, biro pole pole. Omiyo manyo osechakore gi, waduok ni Nyasaye erokamano mondo gombo wa obedie ni kapo no nyalo bedo dok chien, omed dok chien mondo ngima wa olokre. Gima da kwayo jomatatu wetena, akwayo ni wadonjure riwruok mane Michuki kelonwa gi. Riwruok en ohala. Sama wadonje riwruok gi, gin gi benefits mopogre matindo. Ka uriwru kamoro achiel, unyalo timo gik madongo koloyo ka ina kendi kamoro kar kendi. Omiyo SACCOs wa mag tiyo tij matatu Kisumu, akwayo ni my opportunity mondo wa empower our members, wa empower ourselves, mondo wane ka dwa yude lokruok e ngima wago hala mwatiyo mar matatu. Waneno ka wan gi goodwill from the president, manyo yer manyien, omiyo wa mtoka for a demonstration mar 1 month, ma en mtoka ma fuel kende ma waolo for that period. Insurance en go, gimora mora en go fully. Mondo wane ni to kapo no nyalo tiyo tij matatu ni. Ochako dhi oketo watudore gi Kenya Commercial Bank. Omiyo wa grant mar almost 8 billion mar jo matatu, kiyawo account gi jogo, tidhi yudo tich mayot, jogo nyalo chung'ni e matatu yoyote ka in ja matatu. Koro akwayo ni riwruok manyalo kelo teko, wadonje riwruogi, kendo make sure ni wadonje riwruok mag unions gi. Bro fight ne biashachwa, bro fight no handwa gi kaka gintie, mondo wachop go somewhere. Erokamano ahinya Charles Obuya, kuom in bende kawo thuolo mari mar mondo mi ichop e twak marwa okinyi ma kawuono. Nyakora Muge Jwang, in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachop e giko mar twak marwa e chenro mar mbakoro. Matie kod ote achiel kende mar Wilberforce Otieno, wacho na winjo chenro ka nebo makae, wacho kae ni gima Ruto timo is this: create a crisis that was never there, then solve it
and solve it and appear a hero. Wacho ni our lying and flying botanical doctors delivers. Onge gima oduoko mafuta pinya konyo godo japenya. Mago mana paro ma joneno magwa mabende ne luo chenro makamae achiel kachiel kuonde mopogore opogore magintiere. Mabende wagone giero kama na inya kuom kete e Ramogi TV. Elojogo duto mabende neno ni chenro ni obiro ni eyo makare mano moriwo nyawadwa Sharon Ong'ao manantiere godo odiochieng' makawuono, director marwa mar odiochieng' makawuono, jomak picha, jomak duol kachiel kod jogo mantiere graphics kod TX wagonero kama na inya wantiere kanyo kod Amilo, wantiere kanyo kod Rosie mantiere graphics kanyo, wantiere kanyo kod Hansel mantiere sound. Wagonero kama na inya kachiel kod ja kamera marwa mar odiochieng' makawuono Eric ero kama na inya kuom neno ni chenro ni obiro ne nyako Ramogi Ajwang' e yo makare. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.